machal kagima ok wawinjre makare kwa dhimene duol marango kaka obila tiyo. Independent Police Oversight Authority IPOA oseo rakruok ma obila mapachuka medo rakorego gi oganda bang' karawere moko 4 ne ochiel kod magina e gwenge mag Barwesa, Baringo North. Commissioner mar IPOA Kemboi Samati no limo rawerego manoyudo hinyruok e osiptal ma Baringo County Referral. Wacho ni nitiere dwaro matendo obila loso twak mar kelo winjruok e kindgi gi jopiny kaka yor duoko piny rakruok ma thoro bedo e kindgi. Omedo ni nitiere buche 5,000 masane dhi mbele duol no, to kata kamano pod nitiere kwan malo mar obila ma thoro tiyo gi teko mathoth kuom jopiny ka koro gisingo medo timo nonro matut. We have 34 convictions as IPOA where police have been found guilty, ranging from murder, causing serious injuries to civilians. So we have also about 5,000 active investigations, and some are already in court. So we are doing our best despite the resources and the few staff. Sahi watu wanasema kama serikali wanachukua bunduki na kuumiza raia ambayo hawana hata kitu yoyote kwa mkono, hawana hata mawe, hawana kisu. Alafu mtu anamiminia risasi kiolela, na tuelewe ni kwa nini. Na kwa hivyo nimeshukuru wamekuja, na ninaomba kwa niaba ya watu ya Barwesa kwamba hatua kali ichukule ile officers wamepatikana wakifanya kitendo hicho.